Machiegni nya kora mga jwang chenro mar Migago tarika par kodario dwe mara dek kamano mara maitiere agano odichengi onchakore e yorno mauyanga kamano mara maitiere bendarwaki machiegni e chenro ni mar Migago kamodu kiloni weche manyien ma wuoke pachoka koda mago bende matimre pe mag tuke to mkongo magi e weche mamiyo pek odichengi makawuono. Moko kuom jofwamb weche moko nyo monji kanyo gitiyo tijgi. Jofwamb weche gi nyoro dhi kawo weche manyien kuom jodongo. Manyo wacho wuoyo weche mag kue mar piny kaeri. Moko kuom jofwambo oyudo hinyruok bang' kweth moro monjogi ka gidhi nyime gi tijgi Homa Bay. Migawo mar arita ogolo chik ni ji modak ei hoho manie gwenge mag North Rift odar mondo apedha otimre mar manyo jonjore. Jariembo moro otho bang' nyamburko mare yudo masira kendo mako mach Pangani, Nairobi. Machiegni inya kora mga jwang kamano moro maintira rwa ki in kod thuolo mar tudri kodwa e namba mar 2-3-6-0 kata tuto marwa at Ramogi TV KE mara at James Opondo Sine. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend migawo mar arita kithure kindiki ochiwo seche 24 ne ng'ato modak e rogo konde mag gode koda hoho mochakore Turkana East Baringo nyaka Samburu mondo dar mapiyo ma ka ok gitimo kamano to ibiro yangi kaka jomaundu mosebedo ka timo kuo mag jamni koloso kinde manyoya otielo mar ariyo mar apedha ne jokuo jamni nyandwat mar hoho maroka kindiki okoni joma ok biluwo chike piny owacho e gwenge 27 mag maundu kod kuo jamni osebedo madhi nyime ibiro kawgi kaka jonjore. Piny owacho oyango ni gise yudo maling'ling ni jomaundu sani oseting'o familia magi nyaka e rogo mantiere e tie gode mondo kik apisas matayo apedha monjogi kalore ni apisas go geto mana jomaundu kende. Hold up in difficult terrain, remote and inaccessible areas at the bottom of gorges, escarpments, caves, ravines, hills and forests. The public is hereby ordered to vacate immediately from the following areas and coordinates, and this must be done immediately and in any case within 24 hours effective today, the 12th of March 2023, 8:30 a.m. 1. Corcoran Hills, Tandare Valley, and Silale Gorges in Baringo County. 2. Mukogodo Forest, Kamwenje, Warero and Donyoriguo, Lekuruki Hills, Losos and Kiape Caves and Seku Valley in Laikipia County. 3. Tungai, Longewan, Nasur, Lochokia and Lekadar escarpments. Lolmolok Caves, Pura Valley and Suguta Valley and Malaso escarpments, the entire escarpments from Marti to Tungai.
Jatend Migago mar jolweny Eden Duale owacho ni sirikal dhi keto omenda e jiwo yore lony kod gige lweny mar kedo gi jomaundu ma tama mosebedo ka rocho arita e hoho mar okaka. Duale oluwo ni rochruok arita nyaka kedgo kaluwore ni oduoko chien chenro mag dongruok koting'o nego chuny joketo mwandu. Koloso Garissa, Duale bende ogolo siem ne jonjore ma rocho arita nyandwat ma ugwe ma pachoka konyisogi ni machiegni ni gidhi moto e badgi. As a government, we will make sure from banditry to terrorism, we will smoke out, we will deal with everybody. So the people of Northern Kenya, you must get this one right for me. We will invest in the best of our special teams to deal with banditry and to deal with terrorism. For Kenya to prosper, for the economy to grow, for our children to go to school, we must have peace and security. Jariembo moro otho e masira mar apaya Mathika Super Highway. Nyamburko mare ne otumore e geng Ndara machiegni gi Pangani kendo Makoma. Jagono majigni 45 poko yangi nonro mare malong'o ka nyaka sani obila timo nonro ichich ni ne obayo yo kendo tumore e geng Ndara gi nyamburko mare mar kido mar Mercedes Benz. Ringre otere kar kano ringre ma City Mortuary. Jofwambo makwan gi romo ochiko e kaunti ma Homa Bay nyo monji gi kweth moro mar rawere kanyo gidhi nyime gi tijegi mar fwambo. Jofwambo go nyo monji kanyo ka nyo gi kao pacho jodongo moko mag luo manyo chano twak gi jofwambo. Jodongo go ne loso ewi liet mar siasa ma okwako piny Kenya. Jofwambo mar Nation Media George Oduor ne owe gi hinyruok ka mar Ramogi TV kod Ramogi Radio Alia Beach kanyakla kod Florence Ochieng mar Lake Victoria ne obwog ngimagi gi kweth no. Jofwambo go opedho ng'ur margi e tesend obila ma Homa Bay. Wach mayudo kawuono ayudo ni nyoro godhiambo moko kuom jofwamb weche moko nyo monji kanyo gitiyo tijgi. Jofwamb weche gi nyoro dhi kawo weche manyien kuom jodongo manyo wacho wuoyo weche mag kwe mar piny kaeri. Koro bang' ka gisetimo interview, gitimo maber magitieko, kasto ojende moko manyalo romo 10 kamaeri obiro omonjogi. Mano goyo achiel kuomgi Jojo Duor mar Nation Newspaper ne gihinyo, Alia Beach gi Florence Ochieng bende ne gibwogo gi bwok mar nek. To koro kwang'iyo te wayudo ni tim mane vijende gitimo ok en gima ber, nikech jofwamb weche jofwamb weche nigi ratiro margi mar timo tijgi, nikech kata chik mar Kenya chik mar Kenya wacho gimoro ni freedom of the press. Tiende ni jofwamb weche onego mi thuolo mondo mi tijgi. To ka ojende gi dhi monjo jofwamb weche mane tiyo tijgi, wayudo ni mano en kosa. Omiyo kanya kwayo jotend arita mar kwe mar kaunti ni mondo tem matek mondo omak vijende gi mondo mi okawnegi hatua mar sheria. Tend duond bura mar ANC omako chungo motegno ni ok gibi nywando duond buchgino gi mar UDA. Ogai mar ANC Issa Timami mane loso Vihiga okwedo dwaro mar tend UDA mar nywando duond buche mag Kenya Kwanza kanyakla. Jotend ANC mane oteno Timami bende ochunga motegno ni ok ginyal yie mar loko kaka duond bura notiyo. I want to reiterate that as a party, ANC will remain an independent party. We are not going to fold our party.
And if anything, we are already now planning the way that we shall rejuvenate and strengthen our party from the grassroots level. We shall soon embark on registration of party members, and more importantly is that ANC will remain vibrant. Mimi kama SG ningependa kuambia Wakenya kwamba chama kiko imara. Ile mambo ilikuwa inasemekana hakuna, na hawa viongozi wako hapa, wako tayari. We have rolled out recruitment all over the whole country. Moko kuom jotend siasa e kaunti Manyamira kotelnegi kod Senator Okongo Omogeni okone jatend piny Kenya William Ruto mondo mi kik ter dongruok e gwengego e gino magiwacho ni piny owacho timo mondo mi gibed thuolo mar dhi nyime kod rocho ratich mane en jatend migawo mar arita Fred Matiang'i kane giloso e kanisa mar Adwen ma Kipkebe kuma ne owinjo Matiang'i chopie mar timo arambe mar dongruok gi kwedo romo mar jatend piny Kenya kod jood bura moko adek magiko ni tich abich ne oromo e kar jot mar jatend piny kendo ng'ado ni piny owacho biro were kod Fred Matiang'i poni odok piny kendo bedo mabor kod rombe mag galamoro. Matiang'i nyo okochopo e romono ka ne irite e kanisa no. Kuwa atapochukua uongozi, hakuna siku maafisa wa polisi watatumika vibaya kwa kuhujumu wengine. Na tunataka kusema Mheshimiwa kiongozi wetu Fred Matiang'i alifanya kazi yake vile ilivyostahili wakati alikuwa ofisini. Aheshimiwe. Tunaomba serikali yetu iachane na Matiang'i. Hivyo kuna vitu inataka kutupea ili ikitesa mtoto wetu hapa, iende na hiyo vitu zao, bora mtoto wetu apate haki na usalama kama Mkenya yeyote yule. Sisi tunamuomba rais wetu Mheshimiwa William Ruto aheshimu kijana wetu Matiang'i vile serikali zingine zimeheshimu mawaziri ambao wamestaafu. Na tumeshangaa sana kuangalia TV jana tukiambiwa kwamba ile masharti ambayo imewekwa ni kwamba kama Matiang'i anataka amani ati asionekane kwa kanisa yoyote katika Gusii. Hiyo mnakubali wananchi hiyo? Hiyo hatukubali. Kwa hivyo Mheshimiwa Wasero, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Manduku, mimi naomba mrudi tena kwa rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto, mumwambie masharti ya kusema kwamba Matiang'i asije kuombewa huku nyumbani. Hiyo kama jamii ya Omo Gusii tumesema no. Komiti e od bura mamalo mochung' ne weche mag teko sitima koro dwaro ni winjruoge duto mane oket kod kembe manyayo teko sitima owit oko. Komitino ma otelne kod Senator Manyien wa Home wa Matinga wacho ni moko kuom winjruogego ne otim e yo makelo chich kendo nyaka tim negi nonro manyien. Jood burago bende koro seyo kambi mar keyo teko sitima Kenya Power kuom lal makinde ka kinde mar teko sitima e thoth gwenge ma pacho ka. Matinga matayo buch luwo weche mag sitima gwenge Manyeri wacho ni nengo mar teko sitima pod ni malo e thurka okang' mamedo pek mar ngima ne oganda. Jaratije ma kojolo e kambi mar Kenya Power Godfrey Muli ne owacho ni lal mar sitima kinde ka kinde kelo kod thoth oganda matiyo kod sitima ka opim kod sitima mayudore kuom seche mag odiochieng'. At 25 shillings 0.64 cents. This has significantly affected the cost of living of every Kenyan. The key sectors like agriculture, industrialization, transport, information technology have been adversely affected by the high cost of energy. We are losing companies to our neighbors to set up cottage industries because the cost of power is cheaper in those countries. We must ask ourselves very tough questions as to what needs to be done to bring down the cost of energy. We must be bold and without fear or favor in coming up with solutions to bring the cost of electricity down. We are all aware that Kenya generates 70%, or so we are told, of the electricity consumed in the country. And when it comes to payments, we are told or made to believe that it receives only 48% of the total payments by Kenya Power. Other IPPs generate 30% of the power and receive payments of 52%. That sounds like an inconsistent and something that will need to be explained to the committee and indeed to the Kenyans how that is logical. The difference between peak demand and available capacity in the evening
is only 4%. That is a very dangerous place for us to be as a country. The recommended is 15%. But what we have as a country is 4%. What does this one mean? If we get a small disturbance, if one machine goes off or one part of the network has a problem, this is what leads to a national blackout, because there is no spinning capacity to take over. Piny Kenya ne olalo maok tin ne shillings bilion 200 kalore kod okang' mar ng'ado osuru ne moko kuom kembe ma pachoka to kod mawuok e pinje maoko. Kamiti mar od bura mamalo mochung'ne weche mag omenda koro wacho ni migawo mar omenda kod bad migawo mochung'ne choko osuru koro nyaka duok penjo ewi lala makamano. Kamitino ma otelne kod jaod bura mamolo Kimani Kuria koro omiyo KRA ndalo 7 mar chwalo nyinge ji kod kembe mane ong'adnegi osuru e kind higa mar 2021 kod higa mar 2022. Specific information we asked about abandonments, about waivers, and about exemptions that were given, we were not able to get that information today. And we have said we have given you up to 20th of March to service that information to public, so that it can be to Parliament, so that we can table that report to Parliament, so that report can be subject to public scrutiny, and we can know who are these demigods who are being granted abandonments and waivers and exemptions just like that. And just you know how painful this is. We have had some people, especially young people, who have missed out on employment opportunities because we were not able to get a certificate of tax compliance, because they probably registered for VAT and they are not VATable, and KRA did not give a waiver. And then you hear people are just getting waivers of billions of shillings, not even just waivers, even abandonments. And these abandonments are taxes that these people had collected. We're not even saying it is from your pocket. It is taxes that you collected on behalf of KRA. Jambo ambalo limetukera sana ni zile exemptions ambayo Wizara ya Fedha, ambayo ni wizara simamizi ya ukusanyaji wa ushuru ya nje ya Kenya, ile wanaita financing the budget, wao ndio wameenda kinyume ya jukumu yao na kupeana exemptions, abandonment, ili hata wakati KRA wameweza kukulalamika, lakini umepewa masharti kwamba waweze kuondoa hiyo ushuru. Hiyo ni kumaanisha tunataka kujua is it true tuliposema kwamba hii serikali ilikuwa imeshikilia sana every state department wasifanye kazi yao under state capture, ini dhihirisho kwamba hiyo ilikuwa inaendelea. Oro maokwako Kenya koro wachore ni oseduoko pith mar majan chai piny kod atamalo 33. Riwruog jopith majan chai KTDA wacho ni e dwe mar 2 higani kilo milion 66 mag majan chai ne oyudore ka mano en piny ma ka ipimo kod milion 99 mane oyud e thuolo machalo kamano dwe mokalo. Achiel kuom jokanyo mag board mar KTDA Enos Njeru mane loso kod jopur ne owacho ni geno koro en mana ni koth biro chwe mondo yuto mag majan chai omedre. Uso mag majan chai e pinje maoko osebet kod ng'ikruok kaluwore kod nok mar dola ma Amerika e pinje kaka Pakistan. Ingekuwa mwaka umekuwa na shida kidogo katika hii miezi kutoka Januari mpaka hii mwezi tuko wa 3 kwa sababu hatujapata mvua. Na kumaanisha kwamba sisi kama wakulima wa majani chai tumekuwa affected. Na njia moja ya kwanza kwa sababu majani imepungua. Nikichukua kwanza example ya mwezi tumefunga hii ya mwezi wa pili. Tumekuwa na kilo milioni 66 ambayo imepunguka up from 99 million ambayo ilikuwa mwaka ulioisha Februari mwaka ambao uliisha. That's about 33 million kilos ambazo zimepotea. That's equivalent like production of Gere factory getting lost in 1 month in terms of if I can give that as an example. Kwa hivyo tunaomba kwamba na tunatarajia kwamba mawingu imeanza kuungana na tunaomba tupate mvua ili tuweze kuongeza mazao yetu kienda mbele.
Nataka kuomba wakulima wetu tushirikiane pamoja, tulishirikiana hata na directors, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi tukienda pamoja. Nya kora mgonjonga ndo ni monakao yue uma adundo tokapokadia yue wansomi otu mokario Jacob Otieno kawuka kiendu be awacho na neno Ramogi TV yorno maler awacho ni koth emane ogoyogi yorno makare pojgi pak seche makoro oro no kwako penye kako to chweto wamon kaka jo Kenya. Ramogi TV an oele japeng ma sigomre kindiki wach mara ritakwe otamo. Ramogi TV an John Olwendo an Siaya tich mara rita kwe osetamo Kithure Kindiki koro wacho ne one omor gi yore ma kweth mara Azimio kao kwedo weche ma piny owacho timo. Ma bas aneno Ramogi TV kaya makongeni Migoria ka gen gimino ode wacho no kwayo midhiambo maber ne jo kanyo mantiere e studio. Waboniro kamano kikidhi mabor nyakona mogo joni kech ka waduogo to pod wan kod weche mathoth. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda ama kotipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital app. Kikibed mana janeno mar wach matuch, bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital app en namba achiel e keyo weche manyien. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. KMET Technical and Vocational Training College Madre Kisumu miyo jopuonjre thuolo mar somo tije mag lwedo mondo mi okonygi ne ngimagi makiny. Kepo marwa ma higani mar 2023 sani dhi nyime ne courses kaka hairdressing, beauty therapy, food and beverage, tailoring and garment making, computer package kod ICT classes. Ne mathoth ywa tol e namba mar 07 11 65 93 kata ndiknwa e email e vocational@kmet.co.ke. Kik thuolo ni bai oko. KMET Technical and Vocational Training College, the institution of excellence. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Yesu ni rafiki, nimemuona dhabiti. Yesu rafiki, ahadi zake kweli. Yesu ni
rafiki. Yo, inakuacha watu wangu wa nguvu, naitwa Guardian Angel, Jim and God's Music Doctor. Kupata wimbo wangu wa Yesu sio mwizi, kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*445#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Machiegni kendo nya kwa Ramogi. Jatend Migago mar riwruoge saga Simon Chelugui dwaro ni mondo riwruoge saga ma pacho ka omany yore manyasani mag timo ohala mondo gidongre e ohala. Chelugui mane wuoyo e romo mar riwruoge saga mar Kimisitu ne owacho ni riwruoge saga nyaka med ndiko jokanyo kaka yo mar medo choko omenda kendo neno ni gidhi nyime kod ohala. Sustainability of your SACCO is much more important than a one-day dividend payout. We are moving and mobilizing with the formation of government, establishment of this standalone ministry of cooperatives and MSME. The cooperative future is bright. You should be able to make provision for capitalization of your society, of your SACCO, so that in case of challenges and pandemics like COVID that came, the drought that we are going through, your society, your SACCO is not affected. The ministry will continue to strengthen commodity cooperatives to upscale value addition and agro-processing capability. Our SACCO as Kimisitu, we have got active membership, which grew by 15.5% to 10,492 members in the year 2022. The total asset base for the SACCO increased from Kenya shillings 8.5 billion in 2021 to Kenya shillings 9.162 billion in 2022. The key achievement for the SACCO, which are very notable in the financial year 2022, one is to hit a billion mark in terms of the revenue actualization. Ekindeni matwaka dhi nyime ewi okang' mar doho yie mar puodho jotim hera e kind chwech machal. Jotend kanisa mar Kenya Mennonite Church koro owuok oko kendo singo ni gibiro lamo ne oganda manigi paro mopogore yie mar jopiny. Ka gitwak bang' romo mar ndalo ariyo e boma ma Kisumu, jodologo bende ne otwak kaluwore gi pek mar ngima kendo kwayo piny owacho mondo ochwal kony kuonde duto ma ok dewo mana oganda manok. Kend bede kind wuoyi gi nyako achiel mowinjore. Omiyo wan kaka kanisa wakwedo kendo wadagi wach mar ni ng'ato nyalo timo kaka odwaro. Wadhi gi kaka wach Nyasaye obedo. Gima osebedo matek to medo bedo matek. To Nyasaye osemiyowa gik mang'eny mogwedhowago, onego bed ni wachoko giwago kendo wachiemo maber maonge ng'ama nitiere gi rem. Ta wakwayo kendo waywak ni waduto wate wajopiny kowariwre gi sirikal marwa matiyo wayudi kaka jopiny diyud chiemo moromogi ma ok gibedo ga chiedh nadi, nikech weche mag chiedh nadi makelo maundu lure gi chiemo bende kaka nitie. Ka chiemo onge to weche mag maundu go bende momiyo kuond moko maundu osedhi malo ahinya. Omiyo wakwayo ni sirikal marwa maritowa ka achiel gi jo Kenya duto ma wan achiel kodgi wayud kaka dwaket mise mar yudo chiemo maber mondo mi wabed jogo manyalo dak ei oganda ka waonge gi chandruok makiny ka gi ka. Riwruok mar jopuonj mar NATO kwayo jopuonj mondo mi obed mabor kod timbe yanyo piny owacho kokalo e kuonde tudruok mag mbui. Kaluwore kod jakanyo mar NATO Alex Dunga, jopuonj moko osebedo katiyo kod mbui kaachiel kod ute fwambo mar kwedo piny owacho mar William Ruto. Dunga ne loso e romo mar 44 mar Taraji Sacco e kaunti ma Siaya. Gikoni kaka riwruok mar jopuonj gitiyo matek mar neno ni jopuonj oyudo osara maber ma biro mana nyalore ka gitiyo machiegni gi piny owacho. But we need to give peace to the leadership at the national level so that they are able to negotiate on our behalf. The NSIS is clearly and comfortably looking at how you comment, even in those social medias of yours. Never castigate a leader whom you expect to go and negotiate for you before the government. You will be sending a different direction. You will be affecting the whole teaching fraternity. Let us respect the leadership.
We give the national office time. We have come from a bad time. They are negotiating these issues with the government and they're going to get money. Moko kuom jonyuol e kar dak ma Githurai 44 kata Githurai 44 e kar chung'od bura ma Roy Sambo kwayo piny owacho mondo mi olos yore mag nyalo chwalo godo basari ne jopuonjre mag junior secondary kane giloso e kinde chiwo basari mar kar chung'od bura no. Thoth jonyuol mag jopuonjre mag junior secondary ne oyuoro kod geno ni kamoro inyalo ng'igi kod wang' mamul, wach mane ok ochopo kare. Jonyuol gi okoni gichulo omenda mathoth e sikunde kendo gin gi luoro ni kamoro somo mag nyithindgi nyalo rochore poni piny owacho ok okonyogi. As we speak, junior secondary kuna zenye ziko na bei kali kuliko hata high school ya kawaida. So pia ningeomba serikali kupitia kwa president na county government iconsider junior secondary kama imetoka kwa ile kiwango ya primary, sasa imepanda juu kidogo, pia wao watengewe basari zao, wakuwe pia wanapata basari, ndio pia iwasaidie wazazi, because as we speak watoto ni wengi sana kwa manyumba wajenda shule. So ningeomba pia tuangalie wao watu wa junior secondary, na pia serikali make sure as much as tunataka kuona generation yetu ikiwa successful in future, as much as tunataka kuona watoto wetu wakiwa shule, lazima serikali ifanye kitu ku make sure 100% transition imefanyika kwa hii nchi yetu ya Kenya. Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu Mungu amewezesha tupatiwe basari zetu, hata kama kumekuwa na ungumu, hakuna chakula, hakuna pesa, hakuna kazi, lakini itasaidia sana, sababu watoto wakitoka midterm watapata cheki ya kwenda nayo kwa shule. Weche go mag tuke wayudo ni kocha mar Chelsea Graham Potter yudo duoko makare bang'e yudo pek e chakruok